En oyimore hero kamano kumedo kete mana Karamogi TV wadhi mbele gi miweche manyien. Kaka nwasingo Karamogi obila omi chik mondo mi otima pedha ne jogo ma oketo e tok chik teini mamil e yo makende kod king'ora e gechegi. Jatend jotije sirikal Felix Koskei ogolo chik makamano kolero ni nyamburko ma opuodhi ne bedo gi king'ora kata teini makende gin mag obila, geche makonyo e nego mach, ambulance, geche mamoko ma opuodhi ne weche mag arita kod mamoko ma oyienegi keto teinigo nikech kedo gi masira mawuok apoya. Chik makama ogol ka olero ni giseyango ni nitiere nyamburko mathoth masani tiyo kod king'ora e tok chik. Nyamburko go riwo koda ka mago mag sirikal kanyakla kod mag ji giwegi. E ote mare Koskei okone ng'ata ma ibiro yudi katiyo kod teinigo ibiro kawne okang' mar chik.